Jowadu, nitie penjo mawuolo godo nyiri. Nyako Pok Okendi. Ikendi karang'o? Yaani pile ka ji oromo e arus, ka ji oromo e liel, ka ji oromo e chiro, alafu kuodha Nyako Pok Okendi achung' kae gi mamana an e bathe kanyo. To nie nyari, ma nyari, sen pok okende. To ndalo donge dhi, I'm standing right there. You're talking about me like I am a third party maonge kanyo. Kende gima nyalo miyo. I'm not saying Kendi is not important. It is important, by the way. And me, I'm one of those ladies who agree and desire one day Kendi. But does it have to be the only story? Makatapo dala, katapo kure, Nyako Pok Okendi. Nyako Pok Okendi, uolo wagi penjo Nyako Pok Okendi. We waura wea. Kangat ma, the day the courageous man will show up and willing to kendo, ibro kenda. But Nyako Pok Okendi, we uru penjo wa saka saa, Eliel. Nyako Pok Okendi. Arus timre, inti kendi karang'o. Kiechi mbron kenti shere mane. Into karapoka, katanya thipo kiyudo. Si uniengage pia kwa vitu zingine pia. Nisaidie kufanya biashara, nisaidie kupata kazi, saidia wadada zao kupata kazi, kupata biashara, help them grow in other ways. Or even find out, angamo Pok Okendi. You don't know what they are going through, Mummy Pok Okendi. Kwa penjo mara Nyako Pok Okendi. At least salamu. Salamia mtu mjue, muongee stories zingine. Before Nyako Pok Okendi. Nyako Pok Okendi olokre mos pile liel gi wedding Nyako Pok Okendi. Tero uru mos. Erokamano.